Riwruog onagi mantiere Mombasa midendo ni Luo Mombasa Jua Kali ne ojobago romo mar sidho ayanga chenro ma gikoni geto jiwogi e yor ohala kaachiel kod kelogi kanyakla kaka onagi. E romono mane gibago Mshomoroni od bura ma Kisauni, gikoni biro kanyakla bende koro geto tegogi korka weche mag siasa kaluwore ni kwan ji mathoth e kaunti ya Mombasa nitiere malo. Jochako kontiere kod ler koa e kaunti ma Mombasa. En romo mane obagi Mshomoroni e od bura ma Kisauni Mombasa mane okelo kanyakla onagi manie riwruok midendo ni Lumo Jua Kali. Kae ne gisidho ayanga chenro mageto tegogi korka weche mag ohala to kod kelogi kanyakla kaka oganda. Nataka kuwa congratulate sana Lumo kwa kazi nzuri ambayo mumeianza. You need to be an ambassador of Lumo. You need to be an ambassador of Ipinje. You need to be an ambassador of Kismio. You need to be an ambassador of Kogalo. Gikone gidwa loko paro mosebedo katimore e bombe mopogore e pacho ka, kuma oganda onagi thoro mana romo e kinde mag lit kod kuyo. Maendeleo wan go makelonwa pesa, wan gi kombe, wan gi PA system. Koro waneno niya, kik wabed watero mana ji dala kende, but wan bende wanyalo gerore kaka joluo ma Mombasa. Mano omiyo wachako chama marwa mar Lumo. Kochopo sama wabiro go siasa, waromo biro gi dhok achiel. Kochopo sama wan gi maendeleo, waromo biro gi dhok achiel. Kochopo sama bende wan gi lit, nyaka wabed pamoja ka wan kumoro achiel mondo mi wakonyre kaka joluo. Wan joluo wasebedo gi history mar bedo gi liche tho kende. Koro wan generation masani ne wadwa ni mondo oloke mondo wabed gi maendeleo kaka jopinje moko, kaka okiche kod kabila mopogore opogore mondo history wa mondo olokre. Nikech wawinjo mana ni jopinje kabila moko gin gi geche, gin gi companies mag corporate moriwogi. Komachielo, ne gikoni biro gi kanyakla bende geto loso gi dhok achiel e kinde mag siasa. Ma en bang' yangore ni onagi osebedo ka gwenyore e paro e kinde duto mag siasa to chutho e kaunti ma Mombasa. Na wamenipenda na wamenitegemea. Jamani, munionyeshe ishara. Nikech wiwa oseyawore. Waneno kaka jogi tugo kodwa, kaka ng'ama nigi experience, waseneno kaka gitugo kodwa diere mag siasa. Gitemo ni mondo gipogwa. This time round, ok wadhi yie ne ng'ato mondo opogwa. Wadhi yiero ng'ato achiel mwaneno ka is active. Wan kodgi ka waseneno gi kaka gi play politics. Wadhi yiero ng'ama jaratiro, ng'ama jaadieri, ng'ama nyalo represent wa. Luo ni ng'ama janyadhi ma komo gimoro to timo gimoro kaka owacho noero. Lakini sani ni kama sama koro ochopo e niendi, joluo oseamua bedo gimoro achiel ma kata kidhi Likoni kocha, kidhi Changamwe kocha, joluo dwaro ni mondo nyaka kombe mondo wabede. Kata Joramogi oyudo shida, kata wi pinje, kata Kogalo, mondo wabed joluo achiel nikech wan nyikwa onagi achiel. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Pwachi Park ne